Apis Seneta ma Migori kotenore kod riwruoge ma ok mag piny owacho chako chenro mar jiwo pith mar yien mageto jopur maromo 10,000 e kauntino. E bwo chenroni, japur ka japur ibiro chulo omenda maromo Sh10 kuom yien ka yien ma okuo e dwe ka dwe nyaka chieng' tong' yien no. Jojuma nigi ler mar wachni. Kata bed ni oganda mathoth osebedo ka pidho yiende mathoth ka isiro kod piny owacho, wego mok mago mag piny owacho. Penjo maduong' mosebedo en ni to bende yiendegi bang' ka osepidhgi bende gikuo. Ywak osebedo ni thoth yiende ma ipidho ok osebed ka irito makare kendo thothgi koro tho. E okang' mane jopur opidho yiende mathoth kendo yiendegi oriti mokuo. Apis mar Seneta ma Migori ka otenore wego mok mago mag piny owacho ma oting'o Triko ochako chenrono mar dhi neno ni jopur maromo 10,000 e kaunti ma Migori omi kothe yiende kendo ochulgi omenda kuom yien ka yien ma bende koro biro kuo e dwe ka dwe. Mondo pidh yien mang'eny kaka sani koro e dwe ni kende wadhi pidho yien maromo 360,000 mipidho e dwe ni e Migori County. To mano dhi konyo e chego kuma golo carbon. Konyo e gedo, onyalo preserve my environment. Yien yendi, the more we maintain it, e kaka ibitimo ng'owa, ibiro timnwa chudo gi kambi mar Triko. Manyiso ni on the other hand, omiyowa another way of benefit. Yien inyalo baro miter ne nyathi e skul, yien inyalo kaw ni gi kampuni madhi los gik machalo kaka kalatas, yien inyalo dhi mibar mitergo nyathi e skul mitimgo gimoro amora. Omiyo wamor gi Edi Muok Ratego kuom project mochako. Seneta ma Migori Edi Okech mane wuoyo e kinde mar chiwo kothe mag yiende ne jopur 650 e sub-county ma Suna West ne wach ni kawo pogore kod jiwo pith mar yiende madhi konyo ber alwora kendo kedo kod lokruok mar kor lwasi. Jopur dhi yudo omenda moro matin e dwe ka dwe kuom pidho yien kendo ritogi. Maendi ok en pidho yien kende, en program mar make sure ni yien nyalo nyak. Koro watemo matek mondo mi jopur mwakawo e program mar Triko ni endi ka pidho yien timiyo gi support dwe ka dwe mondo gipidh yien gigo e. Gimiyowa yien wadhi pidho yien chal ka gima nyocha wabedo ni waonge kaka wanyalo yudo yien gi machiegni mondo mi wapidhgi, but kochakore gi kawuono kech okelnwagi kendo konwa maler ni tok pidhogi wadhi kendo idhi chulowa. Okech ojiwo jopur e kaunti ma Migori mondo koro mak ma otegno chenroni nikech entie kod nweng'o maber ka wach ni chiro mar yiende magidhi pidhogi bende dhi migi. The desirable amount to be taken by any farmer is 365 trees, but we are making exceptions that some farmers can take even less, 50 to 100. You put it in your farm, then the partners that we have here through Triko pay the farmers here at least $1 if you may, or 10 shillings if you may, $1 every year or 10 shillings every month for the tree that has survived. Jopur ma yudo kothegi mag yiende opako chenroni ka giwacho ni ande gisebedo kod pek e yudo kothe mabeyo mag yiende ma ginyalo pidho kendo nyalo kuo kata kinde oro. Omiyo nok wapidh yien, source of income to get those seedlings. Yuto marombo mondo mayud seedling kono ibedo matek. Mar ariyo ne mano, type of the seedling manyalo maintain in Migori County nok wang'eyo. Migori County ne yien thin to lakini gisani kaka Muok Ratego kawo project ni mondo mi wapidh yien wadhi dhigo mbele. Ng'eny but momora ahinya en ni yien ni kadhi apidhe matunze maber kuom higni mabiro onyalo konya kuom yudo school fee mondo achul godo ne nyathi environment wa mondo mi kata kapo ni koth chwe to kik poka soil erosion timore mang'eny. E bwo chenro ni ma isiro kod apis mar Seneta e kaunti ma Migori, japur ka japur idhi mi yien maromo 365 kamago mantie kod nyalo mar pidho yiende mathoth bende idhi mi kothe yiende mang'eny. Kasto bang' ka yiende jochiek e ndalo mabiro bende wabosingo negi chirni maginyakete yiendego eko. To moloyo ni kambi mwakelo ni endi en kambi no endo ma kata kopo ni ng'ado yiendi e ndalo mabiro pod gibomiyi kodhi manono mipidho, sama gipidhe no endo pod gichuli dwe ka dwe, kosechuli dwe ka dwe kochiek pod gichak ging'iewonigo ka giteronigo e chiro. George Juma, Ramogi TV, Migori.